Basi ne johera mag Lolwe TV, ago ne Nyasachwa mar nyalo mar teko erokamano kuom okinyi masani motimo mondo waradi. Iluonga Reverend Ayub, an wuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Kawuono ni kod okinyi Nyasaye otima mondo abed tung' ne joneno mag Lolwe TV duto kod okinyi sani. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, ane piny Nairobi ka, kamoro ni Kibra. Kanye mwayale Yesu. Okinyi ni Nyasaye oketo wach more chunya mondo walalore kodi jaera mar Lolwe. Adwa nasom muma e kitabu mar Johana. Adwa nasom muma e kitabu mar Johana 11. Johana Injili 11. Johana Injili 11. Matindo tindo 17 nyaka 25. Johana Injili 11 matindo tindo 17 abiro somo nyaka 25. Mum Nyasaye wacho niya: ka Yesu nochopo, noyudo ka koro osetieko ndalo 4 ei liel. To Bethania ne chiegni gi Jerusalem, madirom kar mailo 2. Kendo jo-Yahudi mang'eny nobiro ir Maritha gi Mariam mondo giduog chunygi nikech omin-gi. Eka Maritha kanowinjo ni Yesu biro, nodhi romone. Mariam to nobet e ot. Maritha nowacho ni Yesu niya: Ruoth, kada yandi in ka, ominwa dine ok otho. To koro ni ang'eyo ni duto mane kwa Nyasaye nomiyi. Yesu nowachone ni, Omeru nochier. Maritha nowachone niya, ang'eyo ni nochier e chier chieng' giko. Yesu nowachone ni, an e chier kendo an e ngima. Ng'ama yie kuoma kata otho nodok mangima. Walam Ruoth. Agoni ni erokamano Nyasaye maratego mar nyalo mar ono. Ija adiera Ruodh Israel, okinyi ni isetimo bedo tung' ne ji duto mobedo piny mondo winj kuomi. Weche gi ondiki Nyasaye kuom fwenyruok malach. Ya malo kiyawo paro kod winjo mag jogi miseketo piny Nyasaye mondo winj kuomi. Erokamano kuom muma ma wasesomo, weche mikete chunya obed konyruok ne dhako kata dichuo, nyako matin kata kijana, jaduong' kata dayo. Nyasaye mobedo piny kuom wach manade Nyasaye miseiko e chunya. Duong' pako duog ni Ruodh Israel nikech ja adiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Kaka wacho mokwongo, iluonga an owadu Reverend Ayub. Yesu Kristo waro chunya, ochanga oponga kod teko mar maler. Ora mondo adhi ayal wachne tung' piny ka tung' piny ne ji duto manie piny. Kuom wachno omiyo warado kodi okinyi nyadi machielo e sama ji odiche, ka ji mang'eny moko ringo dhi e tijegi mag wik ka wik, moko be ringo dhi e wendni mopogore opogore. Wan gi joma ringo dhi e puodho. To kawe thuoloni manok ahinya mondo iwinje wach ma Ruoth oseloro gokinyi. Kichako wik kama, weche jabedo mang'eny. Kich gik manyot timore weekend, moko kelo luoro, moko kelo buok gi chuny lit. Ruoth oloro wachne mondo wachak go wik.
chake gi Nyasaye. Ng'ato kochako gi Nyasaye to tieko gi Nyasaye. Wik rabora, wan gi joma nwawere go wik mokalo. Ok ginyono wik makawuono ma wadonje sani. To in Nyasaye otimo ni ng'wono mondo iwinj wach ma Ruoth oiko. Kech wach ni olosi nikech in. Ok iyudori kanyo kimakosa. Nyasaye nong'e ni kawuono wach nitie moikore ma ang' ne bini. Koro kawe thuolo ni kibedo mos. Kiwe chapni mar kagi kacha. Mondo iwinj ni to Ruoth wacho ang'o kawuono gokinyi. Apako Nyasaye maduong' mar ono mar nyalo. Asomo wach e kitabu mar Johana Injili. 11 matindo tindo 17 nyaka 25. Weche manondiki e yor fwenyruok mang'eny. Wach ma Ruoth chuoge chunya sani mondo awuoye kodi nyamera kata wadwa kata mamana. Madwa na wuoye kodi ujumbe makawuono en ni Yesu Pokodeko. Yesu Pokodeko. Mwacho ni kinde no noyudo Lazaro ne tuo. To ka Lazaro ne tuo, oganda jo-Yahudi duto nong'eyo urafiki kata osiep mane ni e kind Yesu kod Lazaro. Lazaro nosiepe Yesu mata. To kata kamano, sama tuo nogore kuom Lazaro, nyimine Lazaro, Martha kod Maria ne onge luoro kata buok e chunygi. Niwera ne giseng'eyo loch kod teko mane ni kuom osiep Lazaro miluongo Yesu. Wachno nomiyo gichoko chir, kendo ne gin gi thuon ahinya, chunya kona. Samoro kata obedo jo-Yahudi ne ng'iyogi gi huruma gi weche moko, to gin to ne gichung' kidete ka ging'eyo gima Yesu nyalo timo e sechego. Kendo chalo mane giwuoyo gi jo-Yahudi ni bedu mos, kech wang'eyo Yesu wa manyo wawuotho go, wang'eyo gik manyo timo. Lazaro nowuotho gi Yesu koneno ka Yesu ne chango jotuo. Miyo kata tuo manogore kuome ne onge gi luoro kata kiawa. To wach mabedo moridore matin en ni sama Lazaro ne tuo, to noko wach e piny Jerusalem kama oyudo Yesu ne nitie ni Lazaro mosiepne to koro tuo. To muma wacho ni, kama somo wacho ni ka Yesu nochopo, noyudo ka koro osetieko ndalo 4 e liel. Owinjo tuo to ling'a ling'a. Jandiko mondiko wachni ndiko ni e kind Jerusalem kod Bethania ne en mana mailo kata kilomita 3 kende. E kind Jerusalem kod Bethania kod gi Lazaro ne en mailo kata kilomita kata miles 3. En wuoth ma samoro ok dwar kata pikipiki. En wuoth ma ng'ato nyalo wuotho gi tiende mondo tundi kar kilomita 3 kama tin. To wachni noyudo Yesu oyudo ujumbe kata report ni Lazaro mosiepne to tuo ni piny. Yesu ling'a ling'a. Sama jandiko ndiko ni e kind Bethania kod Jerusalem en kilomita 3, isono chalo ng'ama go pom e kind nyimine Lazaro mondo gibed gi chuny moro ni ang'o madimoni Yesu mondo a Jerusalem obi mondo chango wadgi omin gi achiel miluongo Lazaro mabe nosiep Yesu. Omuwacho ni Bethania ne chiegni gi Jerusalem. No chiegni gi Jerusalem. Magima ne nyalo tamo Yesu dhi Bethania ne onge. To
Muma wacho kendo jo-Yahudi mang'eny nobiro ir Martha gi Maria mondo giduog chunygi nikech omingi. Sama Yesu donjo Bethania, muma wacho ni odonjo ka Lazaro nyosetho moike mokalo odiochieng' mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen. Sama odonjo ni kata wagokni manobire liel osedhi, Yesu koko donjo. Ji mang'eny ne paro ni mit ka onyalo bire ik. Kanyo be ji ong'iye, orite okonene. Yesu donjo ka oseiki, okalo ndalo 4. Welo nyo osedhi, manyo wako e tung' piny ka tung' piny. Geno mar dala ni chalo ni jachien onywaso. Kech ene wuoyi manegeno. Dalo dong' gi wagokni, ka dalo nyoch, dala koyo mako. To Yesu koko donjo. Mwacho ni sama Yesu biro, to Martha ogilo wach moro ni Yesu biro. Kama ne oganda jo-Yahudi oe chunygi kumomin margi, to winjo ni Yesu biro to gi ng'wech mondo dhi orom ne Yesu mayando osiep Lazaro e tok dala oko. Namba 21 wacho ni sama Martha nooromo ne Yesu e tok dala oko, to nyiso Yesu wach moro matnyap. Ni Ruoth tong' dibedi, kisomo 21 wacho niya, Martha nowacho ni Yesu niya, Ruoth, kadayandi koroni, kadayandi in ka, ominwa dine okotho. Mano wach ma Martha obolo ne Yesu samorado kode tok dala mondo oromne okele e dala. Kayandi bedni in ka, owadwa dine okotho. Nyiso ni chuny Martha nyise ni Yesu koro deko. Ubiro ka wach mani luonge ne malich be koro onge, kecho owadgi mani luonge mondo ochangi nyo tuo segowogo e liel. Ato iki ka Yesu to ne piny Jerusalem. Unyise ni Ruoth, kadayandi in ka, owadwa dine okotho. Nyiso ni bedo mar Yesu mane okubiro ema nomiyo Lazaro tho, kaka Martha nene. Ochalo ng'amo accuse Ruoth. Ochalo ng'amo accuse Yesu ni budho mare, deko mare ne momiyo Lazaro tho moike liel, nikech geno gi tene giketo ni Yesu kodonjo to tuo dende changi. To Yesu deko kaka ginene gi wang' mar dhano ma oko. Kayandi bedni in ka, owadwa dine okotho. To muma wacho niya, Nyasaye to koro ni ang'eyo ni duto ma ni kwa Nyasaye. Martha wacho ni to koro ni ang'eyo ni duto ma ni kwa Nyasaye, Nyasaye nomiyi. Yesu wacho ne niya, omeru nochier. Yesu wacho ni owadu biro bedo mangima. Omeru ne chier. Martha pod ok winje. En oneno ni Yesu deko. Othino Yesu. Sani to ber ibiro, mak mana ni gima nwadwari ne to chalo ka gima koro onge. Kech Lazaro mado changi to cho bodhe e tok ot. Koro biro ni Yesu no chalo ka gima ketho sa e piny Bethania. Yesu to wacho gi huruma mang'eny kong'iyo Martha. To wacho ni wadu biro chier. Martha pod ok winje e yor roho. Apako Yesu jateko mar Kalvari. To sama Yesu go setep ka donje dala, ka gidonjo gi Maritha, to Maria mane oyudo owe kobet piny e dier ot, be oneno Yesu to wuog e ng'wech. Ato go chonge piny mokulore e nyim Yesu.
To statement manyo Maritha mane Maritha wacho to gudala ema Maria bo chako nuoyo. Kisomo 32. Wach mane Maritha wacho e tok dala ma Maria noyo. Wacho ni eka Maria kano ochopo kama Yesu nitie nonene. Nopodho e tiende mowacho ne niya, Ruoth, kadayandi in ka, owadwa dine okotho. En statement achiel to nuoye diriyo gi jomopogore. Matho wacho e tok dala korado gi Yesu, to ka Yesu donjo e dala, to Maria onene to ringo kochome to podho piny e tiende. To Maria bo nuoyo the same statement ni Ruoth, de yande in ka, ominwa dayo okotho. Nyiso niya, wach ni ochalo wach manyo osego e mbaka. Nideko Yesu ema okelo tho mar Lazaro, momiyo Lazaro tho, gima Yesu ne nyalo chango, koro ok otimore nikech odeko. Gineno Yesu ka gima ofel. Gineno Yesu ka gima odeko. Gineno Yesu ka gima koro biro ketho sa. Gineno Yesu ka gima sa mobire no ok onyal konyo gima ne idwano mondo kony. Apako Nyasaye maduong' mar teko mar nyalo. Wan gi weche makatimore kata mana ngimani. Tinyalo rito mine ka gima Yesu odekoni. Abiro mondo akoni gokinyi ni Yesu nyalo deko to ok onyal lewo. Wan gi ji makata nodonje lemo. Samoro gik moro noywaye, kech wan gi joma donje lemo gi target. Ng'ato nonyise ni ing'eni kidonje lemo tibiro yudo tich. Oserito tijno pok oyudo. Moywag sadaka manyo ogolo. Kech oneno ni Yesu deko. Wan gi jal matuo. Nyoseu oe gi weche moko. Majiwo ji mag jip. Ning'eni chaka lemo. Ibiro chango. Sani dweche dhi 4-5. Oneno ka chango hiye to chalo ma pod onge. Mo par ni Yesu deko. Odwa dhi kajuoga. Kech osetemo gi misuma. Osetemo gi jokilamka podi. Okaw ni Yesu deko. Kaka Maritha gi Maria noneno Yesu nodeko. Yesu Pokodeko. Apako Yesu jateko. Yesu wuoyo kodgi. Yesu nowacho ne niya, Omeru nochier. Martha nodwoko, ang'eyo ni nochier e chieng' giko. 25. Yesu nowacho ne ni an e chier kendo an e ngima. Ng'ama yie kuoma kata otho nodok mangima. Sama Yesu wuoyo gi Maritha, Maritha okianu owuoyo gi chier. Owuoyo gi chier. Wach mokwongo oneno Yesu nodeko. E situation magintie Yesu deko negi. Koro Yesu ok nyal konyo gima ne gidwa ni gikony. Wach namba 2 mabadwa ni ket piny kata ndike chunyi. Sama Yesu nyiso Maritha gi Maria ni owadu biro chier, to Maritha nyise na ng'eyo nobiro chier chieng' giko. Yesu ng'eye gi Roma mang'eny. Jalni deng'e ni wuoyo gi chier. En wuoyo chieng' giko to wuoyo ok ong'eyo ni chier ema wuoyo kode. Yesu wacho ni owadu biro chier. Maritha ok winji, Maria ok winje. Ato chako nuoyo ni an chier kendo an giko. Ng'ama yie kuoma kata otho nodok mangima. Apako Yesu. Ka Yesu wacho ni an chier kata kendo an ngima, nyiso niya, jal matuo omiyo ngima, ochange. En ngima. Jal matuo kata obedo no tuo en godekre, kata en pien, kata wasigo make, atu
ono tuo moro magalagala kuome, to Yesu wacho ne Maritha gi Maria ni an chier kendo an ngima. Nyiso niya, Martha gi Mary ne ok ging'eyo bath Yesu komachielo. Okinyi one ging'e bath Yesu komachielo. Wan gi joma lemo to ging'eyo bath Yesu konchiel. Ochalo Maritha gi Maria. Maritha gi Maria nong'e mana bath Yesu komachielo ni Yesu chango jotuo. Nyo giwuotho gi Yesu, gineno ka Yesu chango jotuo adier, kendo gin gadiera. To ne ok ging'eyo bath Yesu komachielo ni Yesu ni chiero nyaka jomotho. In minena gokinyi, jal mawinja. Samoro nitie kaka ing'eyo Yesu. Kata obed dhako manyo odonje keny. Gimor ka weche nye beyo. Kata kamano samo wene jasigu okelo lweny. En keny ma ji gwere, ma ji luongore gi nyinge mag le, mag punda gi guok. Jachino osedonje kenyno, osekelo pogruok gi koso winjruok. Dhakono ywago ndalone, gima norwake keny manomiyo rado gi wuode ng'ano. Samoro obedo keny ma dichuo donje kong'o mar kethruok, madho kong'o siwaya. Dhakono ywak gima norwake keny. En ong'eyo Yesu, to ok ong'e ni Yesu nyalo waro dichuo ma jakong'o. Mano kia. Kata jochiende omako i ng'ato, dhako sani, otami ok inyal neno nyathi. Samoro en ong'e Yesu, ni Yesu chango mana jotuo, ok ong'e ni Yesu nyalo chwe nyathi i dhako. Maria kod Maritha nong'e ni Yesu chango jotuo, to ne ok ging'e ni Yesu no chiero nyaka jomotho. Yesu nyisogi manyap ni an chier kendo an ngima. Jatuo ichango, jal motho ichiero. Maritha ok winje roho, wacho na ng'eyo nobiro chier chieng' giko. Ere kaka ing'eyo Yesu? Bi ing'e ni gima tek mineno iywago ne udayo. Bi ineno gima tek no. Bi ing'e ni Yesu nyalo gino. Bi iseng'eyo the other side of Jesus. You need to know the other side of Jesus. O ne ging'e bath Yesu komachielo. Ng'e ni Yesu chango jotuo. Ng'e ni Yesu timo gima ok nyalre bedo. Ng'e ni Yesu ting'o joma ni piny malo. Ng'e ni Yesu chango tuo misetemo osuptende to ok nyalre no. Ng'e ni Yesu loko pach joneko mar ouri mawuotho e chiro. Yesu keto kare. Piny Gerasi ka Yesu donjo, jo Gerasi neno ni wach ni tek. Orado gi dichuo ma wuod dhako mani wuotho e liete, jal mang'alore gi kite. Ok ging'eyo ni Yesu loko pach janeko bedo kare. Yesu ja Nazareth. Onego ing'e bath Yesu komachielo. Martha gi Maria ne ok ging'eyo ni Yesu chiero gi jomotho. Jal ne giwuotho godo gi kiaye. Pod gineno ni Yesu deko. Gineno koro ok nyalre. Wach namba 3 madwaro wuoyo kodi en ni sama ne Yesu donjo e dala gi Lazaro, Yesu loko sigana. Wach namba 3, Yesu loko sigana. Sama Yesu donjo kor gi Lazaro, to loko sigana dala gi Lazaro. Ji ne neno dala ma wuoyi othoe moiki, ma wagokni odong'e. Anyuola neno lo midwa lar. Anyuola neno weche midwa gaji. Jodongo bosa chuo kwajo matek. Ineno ka geno mar dalo rumo. Wuoyi madodong' wuoyi siro. Mane ji luogo ngero ni wuoyi siro. Ema maramo oseyalure kuome. Onge geno mineno. Sama Yesu nodonjo kor gi Lazaro, to chenjo sigana mar iwuolo ji manondiki mag sunset and sunrise. Mago Yesu nochenjo chieng'no. Penjo no ike kanye. Yesu nyalo chenjo sigandi kata in. Gik ma ji osewacho kuomi. Samoro ji ong'eyi molo kaka ing'eri wuon. Iwacho weche moko magale toki. Kata ineno rindo romi. Wan gi gik ma ji ong'e kuomi. Moko be ok adier. Yesu nodonjo ka sigana duong'. Ji ong'e weche magalagala. Nyosom iwuolo ji e kor gi Lazaro. Kaka Lazaro nosomo. Kaka
no ochal kaka ngimane no obet. Mago duto ne ji osomo. To sama ne Yesu donjo, no loko sigana mar dala gi Lazaro, no loko sigana mane ji osomo kuom Lazaro. Kata mana ino kinyine ere gima ji ong'e kuomi. Yesu nyalo loko sigana nyaka madalau kanyo. Yesu nyalo loko sigana kata ma ji ong'eyo. Kata ibed mana dhako manyuol to nyithinde tho, kaka isoni chamo ne nyithindo, ukinyi sama uwe kodini, Yesu nyalo loko sigana mar tho mar kisoni sama uwe kodini. Kata ubed dala ma ji jonekni yudore, en dala ma ineno migogo maduong' ka dhogi chwero lao, en jal machamo pot rabolo e chiro, owuotho duk to kone duge, ji mawacho ni yawa nyar ng'ane maduong' olokore janeko, wuok kodi gokinyi niya. Yesu kodonjo, Yesu jalok sigana. Kata sigana rach, en dala mong'e. Kata mana ng'ano odwa nyombe dalano, iwuoyo kuome chon. Nyi onyango ok nyuom, nyi jokanyo ok nyuom, gin nyiri ma wang' gitar, gin nyiri ma jobayo, gin nyiri ma ok dagi. Mano sigana minyalo ng'e ka Yesu donjo, nyalo loko sigana no. Ma gik ma ji ong'eyo, ma nyi wacho dalani mama, ma weche ma ji wacho kuomi jaduong', Yesu nyalo loko sigana mong'e no. Ka Yesu donjo korgi Lazaro, to wilo sigana mane ji osesomo, owilo sigana mane jogweng' ong'eyo, owilo sigana mane ji wuoye. Ukinyi ere wach miwinjo. Wan gi Yesu ratego, Simba Kayuda ng'ama ler mar Israel. En kende ma en gi teko mar loko sigana, kata obed mar tuo mosedhi e lota. Yesu nigi teko mar loko sigana. Kata en sickle cell anemia mamako generation to generation, Yesu nyalo loko sigana mar tuono ka Yesu donjo. Gimoro amora matimi olich mana ka Yesu pok obiro. Gimoro amora matimore kata dalani kanyo, en mana gi teko ka Yesu pok obiro. Kata nyiri ka ogowi, kech wan gi range ma sigana lich. Nyako maduong' ka ogowi, nyaka mogik meno osewuoyo kodgi, jogi kata kel mana diel mondo tiego kwer. Mano ketho sa, onge ng'ama winjo mano. Ke sigana dalano obedo kamano. Ka Yesu donjo kinyini, Yesu nyalo loko sigana. Dhako ma imbi madhe chak, mag nyiri mane nyuolo, kata obed mana dala ma jowuoyi onge makendo to monde gidhi, en sigana mong'e. Sani nyiri oseweye, nyiri auchiel dhi aboro, wawuok kodi dichuo. Kata obed sigana mar njaga moro gi nyasore, en imadhe dalano. Ung'e ni ka ng'ane ema iyude jokuny cho gi jobar yien, jotim tije matek. Yesu nyalo loko sigana mar dalau kanyo. Ere wach matek miwinjo ka ok nyalre. Ukinyi na dwa lamo kodi wach mineno ni tekno mane mikel ne Yesu. Yesu jalok sigana. Yesu timo gik ma ok nyalre bedo manyalore. Ukinyi ni adwa na lam kodi ka chunyi oyie e wach Nyasaye. Yesu nigi teko. Yesu pokolo. Yesu Pokodeko. In menyalo neno deko. Sama donjo korgi Lazaro, notimo gima ono. Lazaro manye oseiki, nochako duogo e ngima kendo, penje ni uike kanye. Yesu noluongo Lazaro. Lazaro nowinjo duol, kata geno ni olal, kata api olal. Notho moseiki, giwacho ni onge gima ber manyalo wuok dalau kanyo. Kelo Yesu jateko, jal ma jalok sigana no. Kelo Yesu Manuela, jal mabiro amalo. Duong'o dog ne Yesu jateko. Ting badi kama ilitieno, kinyalo gochongi piny. Wadwa lamo kodi, wach mineno ni teko ok nyalre no. Awinjo nyalo mar Yesu jateko. Iluonge jabura maono, kata obed kes matek, seyale kore ok yudi, pesa osedhi, kata en mana laro lo. Akelo Yesu loya makare, ene loya maka yalo ni kes, kata ji odagi. Yesu kende ema no yalo gi jochiende piny gi rasi. Kata sani Yesu biro yalo gi weche matek ma ineno chandigo. Rwakane yie sani,
mondo walam kodi. Nyasaye maratego mar ono, iluongi achiel mar apar mar polo, ni oro Yesu jateko. Sama Yesu nodonjo piny Bethania, gik mane ok nyalre nonyalore. Kare Yesu Pokodeko e ngimawa, kata dhako mogo chonge pinyni, Yesu Pokodeko e ngimane. Wach ka wach ma chunye kiyo, we otimre ne sani, nyaka nyako matin madhi sikul to school fee onge. Yesu Pokodeko ne erokamano ne dalani maneno masira gi chandruok. Yesu Pokodeko ne dalani amalo jateko, amali kende gi lwenje ma ok ginyal kedo kendgi kaka in jateko mar Kalvari. Ane malo sani kiduogo geno Nyasaye molal. Bende chone Nyasaye mama nyong'etne jochiende otamore ok onyal yudo. Ane malo nikech Pokodeko pare duong'ni Nyasaye momalo dong' nyamasi. Ane malo nikech Pokodeko erokamano Nyasaye ne ng'ato kod ng'ato, nyaka jatuo osechango nikech Pokodeko moriemo ma boka 39 mano chwadi Yesu Kalvari no chango tuoche te. Kata jatuo ni gokinyi osechango kuom Yesu, osechango kuom remo, osechango kuom chwat. Ane malo sani mondo bed gi nene lewe, nyaka dhako mane dwaro neno kothe to jochiende odagi kuom yie oseyudo sani. Erokamano jateko, duongi pako duogni. Iting' lolwe TV malo, ipar Samo Chola, par niko kelo kitingo gi malo, ket lolwe ng'ala machielo. Erokamano ne wasumbi mayalo wach ni lolwe TV ka, ting' gi malo riat jateko. Erokamano ne ng'ato kod ng'ato, jal mane kiyo kuomi oseyudo kuom yie. Duongi pako duogni meke chieng' ket aselamo ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. An mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub huko awuodi Nyakach kamoro ni Kandare. Aleme kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Ane piny Nairobi kamoro ni Kibra, wan Butra Education Center kanyo. Nairobi kamon tieno wan kod idara mopogore opogore. Wan gi jodongo ma timo counseling, wan gi mine mapuonjo dak, wan kod youth mane foundation mar warruok. Nyasaye mondo timni ng'wono ka ok inyal tundo kama wachokore. Go simo nembni gane piny kanyo kama ondiki Safaricom kod Airtel. Wabiro lamo kodi kamora marama intie. Yesu Pokodeko kata gimineno chandino, Yesu Pokodeko. Yesu nitie, onyalo deko to okonyal budho, okonyal leo. Kata sani bed gi yie ni gimora mora nyalore, kaka ondiki e Luka 18 matindo 27 ni gimora mora ma ok nyalre kuom dhano nyalore mana kuom Nyasaye. Koro marino be nyalore, kata isetemo kuonde duto te to duoko onge. Kawuono akelo duoko ni Yesu Pokodeko. Nyasaye mondo timni ng'wono, Nyasaye mondo animalo. Wan gi branch e piny South B, Kachif, Ilor Kachif, ka in Enterprise Road. Wan gi kanisa kanyo ma owadwa Samuel Adongo nitie. Wan kod kanisa piny Kitengela. Nyasaye mondo timni ng'wono, ka in e piny Kitengela inyalo tudri koda mondo anyisi kama kanisa nitie but studio kanyo. Nyasaye mondo timni ng'wono nyaka branch wa ma South B, Kariobangi South, Kariobangi North, Ruiru gi Juja. Nyasaye mondo timni ng'wono kama wadwa Abuya Ezekiah nitie. Headquarter marwa ni e piny Kisumo kamaro ni Polyview, kama jaduong' Archbishop nitie owadwa Ernest Ogena Maudo Kuto. Nyasaye mondo ting'u malo kod Bishop Stemantie kod Vicar General. Nyasaye mondo ting'u malo te. Namba na en 0727 ne jok ma wanyalo tudrego king'yo piny kanyo tinene 0727 38 54 24 0727 38 54 24. Namba machielo en 07 34 434 156 0734 434 156. Nyasaye mondo ting'o malo riat. Nyasaye mondo parna osiepna George Lawi e piny Ahero kod Dr. Helen kod Kamwanda Medical Center. Nyasaye mondo ting'na umalo kabisa. Nyasaye par Paul e piny Kibra kod min ode manyar Nyakacho ting'u malo. Nyasaye mondo par Simon Onger e piny Kibra, wuoda Diedo. Nyasaye ting'i malo gi mama kama untie uneno Gweth Mokinyi, mago johera mag Gweth Mokinyi kabisa e Lolwe TV. Nyasaye oting'i malo jatich Nyasaye Simon Onger, wuoda Diedo. Nyasaye mondo parwa duto te kamora mara ma intie. Nyasaye oting'o malo riat. Wachak waradi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.